Dek marotieno machiegni wadhi nyime kod weche manyien mar oimore. Higa mar 2025 ne obedo higa ma pi wang' oganda Luo. Nyochweri ahinya bang' wito jotelo madito kendo oweyo fuok maduong' e lwasi mar siasa kod telo. Kaka jofwambo foro weche manyien kod cholo lipode mago mag kit thoe makamagi ne ok obedo mayom kata ne jofwambo wuon e kinde ma jopiny bende ne obedo kod pek mar kawo adiera mar kit tho molal kod jotelogo. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, tho mar Raila Odinga, Charles Ong'ondo Were, jafwambo Festus Amimo e kind jotelo mamoko ne ochiwo tem mager ok ne tije fwambo kende to kata ne jopiny kod johera mager. Jowi! Raila ina tutu winyo mangongo akwambo ina tutu winyo mangongo winyo majaywa kugwen. Lit ywak kod kuyo kanyakla kod mudolak osebedo midhiero mayudore e ngima oganda mag jo Kenya ahinya to oganda Luo kama osewite thuondi kod jotelo madito machal kod Otiep Yadhwiny e higa mar 2025. Kuom kinde ka kinde tijwa mar fwambo weche gi timore to nyaka wating' wang'wa kendo watim tijwa mar fwambo mar nyiso jopiny gima osetimore. Ingeni seche moko ka owuok mondo mi wadhi wamany sigana giendi iwuok ok ing'eyo gima niduo godo kata mana wan kaka jofwambo seche moko ijachir lakini gika machir mari koro chalo ka gima rumo. Tarik 30 dwe mar Ang'wen e seche mag ang'ich welo wach moro donjo magalagala lipot mane yango ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were unegi apaya mangong machiegni kod kar kano ringre Masiti. It's like I'm in a dream world because I spent the whole afternoon. Dekoro magajwang' ka en kar roundabout mano Masiti Muchari. Ka tarik 30 dwe mar Ang'wen higa mar 2025 nobedo kanyono ma gima notimore noweyo ka oganda Luo kanyakla kod piny Kenya nobedo kod kuyo matin ni mar Charles Ong'ondo Were mane en jaod bura ma Kasipul nowito ngimane kaendi. Jotim nonro ne timo nonro, apisas mag arita kwe kitem kol gima demi jatelo ma kit kod mane owit ngimane mak mana ni duoko to pok oyudore nyaka gisani. Charles Ong'ondo Were is a person all members of parliament referred to as Sir Charles. He loved his people. He was always with his people. He loved his family. Pot mane omako jopiny kod wuoro kendo nduru kod ywak ne omako johera mage e konde kod bombe monywando nyaka Kasipul e kaunti ma Homa Bay to kata dier boma nogo ma Nairobi bende piny ne okuyo. Na kabla sijanena naomba niweke makaribisho kwa watu wote wale wamekuja leo. Iko jumbe fupi ninayo na neno iko. Lipot kowuok ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were owito ngimane e yo ma ok ler ahinya. To kaka lipota omiya wach kod jatenda Ken Muga mondo omiya chup ang'ene gima dhi nyime. Kaka lipota ne watimo mane wanyalo mondo wach ochup it japiny mak mana kuyo ywak to kod kit kaka wachni nomako oganda ne kelo chich mathoth. Kata doko ni tho ne lit kamano chenro mar kowe ne dhi nyime. Kasipul. But we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. Tarik 3 mar Januar higa mar 2022 ma osekalone tho mane oyiengo piny ne en mano mane oluchore ma ondulo Roslyn Odede mane nie lemo mar jalup jakom mar duol mar sirikal mochung'ne rango ratich oganda. Tho mane oweyo kuyo mathoth kuom oganda mag oganda Luo. Nyako mwaiko kawuono ne en jadieri, ne nochung'e adieri, ne wacho adieri, kata ne tek, kata ne yot. Ichung' kod jopiny kendo kedo ne ratiro margi.
menyo sirikal kendo kone sirikal ni ka tidhi ataro kod ratiro mar oganda. Achiel kuom gigo motiel kendo keti ni ne gin siro mar mosenindo Roselyn Odede. Omiyo tho mare ne oweyo ka Kenya ni kod fuok mar miyo ma ong'eyo ratiro mag oganda kendo nyalo kedo ne ratiro mag oganda ka ok odewo wang'. Tarik 7 mar dwe mar 9 weche ne odhienyore ni jaod bura machon marongo Magoro Kao. Ka en Lee Funeral Home. Lee Funeral Home en kama ka jotelo wito ngimagi, nyade mang'eny kelogi ka mondo kanegi e chenro moko kapok oyikgi. Kendo ka gineno ka jotelo wito ngimagi to osiepe chopo mondo mi obi onegi kinde mitimo negi bero kanyakla kod tuocho kapok oyikgi. Mas ne ng'ama ohero dongruok nohero ang'o? Kuom thuolo malach siasa mare ne en mano mabet kod opogore matin kaluwore kod chung' mare weche mag siasa kopogore kod bedo ne jatend migawo, jalup jatend migawo. Dalmas ne en jasiasa matuklu ma jo Migori County noyango to kod Kenya mangima. Tudruok mar Dalmas kata mana gi sirikal ne lach, obed sirikal mar Kibaki, mar Moi, mar Uhuru Kenyatta. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house, a man with few words. Tarik 16 dwe mar 7 higa mokalo e piny Amerika e kar jot ma North Carolina, wach muoch ni jatend siasa matuklu mogen Mama Phoebe Asiyo ne oninde bade. No kelo puonj mag puonjo nyithindo manyiri. No kelo puonj mag empowerment mag joma mine. Ka piny Luo ywago miyo mokwongo mane ochiwo thuolo kendo ochiwo ranyisi mar telo makare mar mine. Omiyo noyudo nying makende mongirore motegno mar bedo gai mar jood bura e kindeno igni machien. Asiyo ne ok jatela tela nikech telo mare ne telo to kendo dong chien mar nyiso kit telo makare kinde ka kinde ni mar tende ne ok tela tela kaka jotelo mamoko. Many male chauvinists and many male misogynists and would not entertain women being leaders in parliament. And for that matter, I honor her. Leo tunampatia heshima ya kitaifa kama shujaa wa Kenya. Etho ka tho nitie kaka donjo ni ji matut mamulo kama lit. Jadi mang'eny iwacho ni lit ok lit alita kapok lit to bedo malit ne in. Winyo mang'ongo akwambo ina tutu winyo mang'ongo winyo majaywa kugwen yamugi wugo ko biune wangele kauje kone makawirwa yanye kula logo bomu bono ila kodwa uyo ten mnale rawira Raila Amolo Odinga ja kom kendo kaka jiluonge achiel kuom jotelo ma lipot kochopo ni otho tanyalo paro ni kata mana newsroom marwa kuom thuolo malach ka ok waseneno pi wang' mar jotendwa to ng'ato nong'wel ka to ne ok obedo mayot nikech kata jok mane dhi e yamo machalo kaka Lydia Okeyo notamore dhi e yamo nikech nok ginyal pando mirima ma gintiere godo.
kendo jodito kod familia mare koro ne osechopo mar kelo ringre ne achiel kachiel. Wan kaka jofwambo ne wayudore dier johera mag Raila Amolo Odinga mane odhi romo ne alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport JKA ka piny ne ochamoa. Achiel kuom weche manyien mane tek loso kendo tek ndiko kata wacho ni jopiny ne en tho mar Raila Amolo Odinga. Apaya mane borie mokalo en wuok Nairobi ka mondo ichop Kisumu Mamboleo, kendo mondo mi wuog Mamboleo mondo ichop Kang'o ka Jaramogi, kama kwan jopiny ne chalo kuyo mane dho nam. I just came in the night here because I thought I would not get the time to be in. Ne kawo thuolo mondo mi kuong ywe pi wang'i eke nyalo biro e TV kaka jafwambo. Seche moko ne bedo matek kodwa kaka ne tek gi jopiny yie kata kao ni koro Raila onge. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop, but I'm sad. Dhano no yuago Raila kaka giyude. Kit yuak mano yuakego, kit ik mano ike godo. Higa mar 2025 ne ok obedo higa maber ahinya ne oganda Luo nikech ne giwito thuolo. E ngima mara kaka jafwambo ne aneno kit dhano mane okowo Raila Amolo Odinga kod kit era matamre gi nono. Jopiny mane ni kod chuny mar dwaro dhiyo nyime mar kit telo mane nitiere wuok oko kendo nyiso rumo mar geno margi. Achiel kuom kuonde mane kichope tinyalo neno tegno mar kit jatelo mowiti nen alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kata JKA. Kapok gweno muonyo duma tarik 7 mar dwe mar 12 2025 oganda Luo nyo wito jafwambo matuklu Festus Amimo ma bende idendo ni Wuod Awasi tho mane ogoyo johera mage nyang'ing'a. Amimo ni was not just an individual. Amimo was like a movement. Kakoro higa mar 2026 chakore, ni wan bende wan kod geno ni chieng' moro ne wagone Thosi Boy. Walter Nyabaga, Ramogi TV.